kalure gi kaka Ken onyiso history ne, ineno ka en history ma kata sani kiyudo ka ng'ato dhiye to ok en gima ber neno gi wang'. Koro konyno osebedo ka konyo ji ahinya, especially kintiere gi kad ni manawacho cha, kad mar disability, kad no konyo ga ahinya. Konyo ahinya, nes jok moko wacho ga ni ok kony, to kiluwo aluwa ratirogi to konyi ahinya, miyo ok inyal wuotho maonge ludhegi kande, niwach kad no ochung'ni e ludhegi go. Kad no ochung'ni nyaka kopo ni miyo ji wheelchairs to nise apply kiluwo go maber to miyo nyathi ok nyal mol kaka chon nyithindo ne mol cha. Ineno ndalo machon cha kata an kana tin naneno ka ji mol gi, koro ne rach na lakini tamimi tim nang'o. To koro daher jiwo ji ni nitiere nyithindo ka lure chakne higni 2 nyaka higni 17 nitiere kony mowuok kuom jo Kiwa Kijabe. Gitimo ne nyithindo manigi tielo mong'adre kata tielo mong'adre kochakre gi limbs kata tielo ma ok ni kare machiek. Gitimo ne gi free medical, gimiyo gi tielo moro no mar artificial prosthetic. Koro ng'at mora mora madohero mondo miyo ka in gi tielo no kata kin gi nyathi mar nyithindo, ma ginene mar nyithindo, kopo ni in gi nyathi manigi tielo mong'ol no kata nyathi manigi tiende achiel, kuom jok mok winje maber, akwayi ni kinyalo gocho ne jo Kiwa Kijabe mondo miyo okonyi, niwach gitimo gino nono. Koro inyalo chopo e namba gi e 0701 22 44 55 mondo miyo gibuki mondo miyo gikony nyathini. Kinyalo mana nuo namba no kendo. 0701 22 44 55. Iwacho ni nyathini nigi ng'ol mar tielo no, to gibro neno kaka gikonyi. Tielo mong'ad